Kachiel, nyinga Milton Ochieng. Achiedh nade omako familia moro e kaunti ma Kirinyaga tok masira mar mach wang'o odgi okinyi ma kawuono. Wachore ni masirano nokel gi nyathi ma jahigni 3 manomoko gas kadwa chwako chae, bang'e gas nomuoch mowang'o odgi. Kaluwore gi min nyathino Jane Achieng', nyathino ne ok ohinyore mak mana ni mwandu duto mane nitiere ot nowang' molokore buru. Jotelo mane ochopo kanyo okwayo kony kuom jogo manyalo mondo okony familia no oyud kaka gidhi chako dak manyien, ka giwacho ni tend kaunti no timo kar ma ginyalo mar neno ni ojiwo yore mar kedo gi masiche mabiro apoya kapok mwandu mathoth okethore. Kuuliza wakaniambia ati huyu mtoto ndiye ameingia kwa nyumba na akaakisha gas, ati alikuwa anapika chai. So kupika chai, shosha alikuwa kwa nyumba, kitu yenye walisikia ni mlipuko. Kukaa mshosho mwingine akatoka nje akaambia shosho yangu ati huku kunachomeka. Sasa ndio kupiga nduru watu kukuja, lakini kwa bahati mbaya walikuja late sababu hakuna kitu yenye kiliokolewa kwa nyumba. Mkuje tushirikiane, tusaidie hii familia at least angalau wasimame waweze kuendelea na maisha ya kawaida. Kwa pande ya county government niseme hiyo mpango iko kuhakikisha mambo ya disaster management inalindwa ifaavyo. Na niseme ukiangalia hata mambo ya barabara ndio tuweze kufika hiyo maeneo yenye iko na hilo janga, mambo ya barabara imeshughulikiwa, ndio hata kama ni hiyo gari ya kuzima moto ama janga lingine lolote zinaweza kufika kwa wakati ufaao, ndio kuokoa maisha na kuokoa mali ya watu wetu. In the NGCDF kitty, we normally have money for emergency. As much as it's supposed to be for the government projects, yeah? I believe we'll be moving in and saying that we can also go to individuals because we serve the same people in case they have such accident. So we thank God for this happening because nobody was hurt, there was no casualty.